Jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga okwamondo ket maino margi e dwaro mar jopiny e kinde ni magichako tiyo kamoro achiel. Okil Kamaloko Willis Otieno wacho ni winjruok e kind Ruto kod Raila ber mak mana onego giti kod thuolono e tiyo ne jokenya. Omedo ni Ruto kod Raila onego kuong giduoko chien osuru ma jokenya chulo kendo duoko chien nengo chiemo. Kopogore gi mago, Otieno bende dwaro ni joma nonegi e kinde ng'anyo mag Azimio kod mag Gen Z oyud ratichgi. Osingo okil mane loso Uranga e sub-county Mayala mantiere kar chungo od bura mage osingo mar chung' ne anyuola mano yudo hinyruok e doho nono maonge chudo. Ruto and Raila Odinga signed a cooperation agreement, which is good for the two of them. But the only thing that we demand is that the number one agenda in that cooperation agreement should be the best interest of the people. Number one, the price of goods must come down. Tax must come down. Number two, we are insisting those who are killed last year during the Gen Z revolution, those who are killed, they must be compensated. As the government maps out the route of the SGR, that mapping must take into consideration the interests of our people. We have often seen Willis where projects are done and then our people remain crying for compensation of their land. We are saying that money must be set aside as that inventory is made, and our people who may be touched on that route must be compensated